Erokamano ahinya Chris Owino kuom lipot ma kamano. Ka wadhi nyime ni jodak ma Kisumu dwaro ni mondo jatend piny e twak mare ewi chal mar piny Kenya omul okenge moketi mar bero weche mag thieth, pi, teko stima kaachiel gi nengo mar ngima ma bende giwacho ni pod ni malo. Watudre achiel kachiel gi lipota marwa ma e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo mondo oketwa e ler ewi geno mar jopiny. Millicent, inyalo nyisowa ni to jopiny ma Kisumu wacho nang'o ewi gima gigeno ni jatend piny biro twakie kawuono? Mana kamano kodong' nyiriri machuok kende to jatend piny Kenya William Ruto biro bago twak makende ewi kaka chal mar Kenya dhi. Wadwa ni watwak gi jopiny ma Kisumu achiel kachiel mondo ginyiswa ni to e twak mar jatend piny gin gigombo winjo ang'o gini ma jatend piny owinjo bed ni mulo e kinde mobiro golo twak mare e chal mar piny Kenya. Abiro tero achiel kachiel e rimno ginyiswa ni pachgi chalo nade, ang'o mowinjore jatend piny lose gi sani, nikech wang'e ni sani endi bende odong' mana ndalo machuok kende to higa rumo, alafu bende en tok dwe achiel nyaka ne ogai mar ODM. Kama Prime Minister machon Raila Amolo Odinga ne ng'ielo rengo machiegni kawuono e seche ma ang' jatend piny Kenya William Ruto biro twak ewi chal mar piny Kenya. In kaka ja Kenya ma Kisumu kata ja Kenya kaka mwananchi, igombo winjo ang'o e twagno? Iluonga ni Vincent Ofafa, ajatimo ohala e boma ma Kisumu ka. Daher mondo Ker William Ruto owuoye e wach mar thieth, nikech an owuon atiyo gi SHA, mano nyaka miye nyaka miye upongozi maduong', nikech SHA osekonya, lakini nitie jomoko ma pod ywak ni SHA ok ti kuonde duto. Koro akwayo nong'i wach mar SHA no mondo obed country wide, nikech jomoko ywak ni ok yud thieth kuonde ma gidhiye. Machiegni, in igombo winjo ang'o e twak mar jatend piny William Ruto? Twak mar jatend piny nyinga en Austin Ogalo. Twak mar jatend piny William Ruto osebedo ka timore higni ka higni, to e higani wagombo winjo ni gigo eko manowacho e twak ne mo higa mokalo, ang'ogo eko mosetimo kendo mopango timo bang' twak ne makawuono, nikech kwang'iyo kaka Nyanza region ka ne nitiere gik moko manose promise ka tim mar Siaya nodhi, tim mar Kisumu nodhi, tim mar Migori bende nodhi State House. Nitie gigo eko manosewacho nodhi konyogo jogo eko ma ae alwora mag Nyanza. Wadwa neno ni to maisha kata ngima mar dak kata chal mar japiny manowacho nodwa duoko piny e kinde manotwak kodwa higa mokalo, to bende oselokore. Nitiere lokruok mosebedo, to kapok obedo en gi mpango mane mar loko ngima mar japiny mantiere piny mwalo kucho, ma en mama mboga kata jaboda boda mantiere gwegego eko. Kendo nowacho ni nengo mar chiemo biro dok piny e twak ne mar higa mokalo. E twak mar higa ni wa expect ni wawinj nengo mar chiemo bende osedok piny, to kapok odok piny shida en mane? Erokamano, an gi nyinge ga an Kevin Otieno Jua, an jadak ma Kisumu ka. First adwa wuoyo gima expect ni president to address the nation. Adwa wuoyo about education. You see, during Kibaki gi Uhuru ne wan gi free primary education gi free secondary education. Wadwa ni mondo free primary gi free secondary education odwoki mondo at least nyithindo mang'eny odhi school. Ing'e ka ginego free primary gi free secondary, gichalo joma dwa wegi wach somo. So wadwa ni mondo odwok free primary education gi secondary education. Mar ariyo, wach mar thieth. Kidhi most of the hospitals onge SHA ok ti, inyisi mana ni mondo ti gi cash. So mano be ok morwa. Koro mar adek adwa wuoyo about insecurity. Waneno kuonde moko ma ji dhawe weche ma conflicts mag siasa. Wadwa ni wa expect mondo magi gik ma president owuok ang' address the nation. Mar ang'wen, awuoyo about kech manitie e piny sani. You see, bech gik moko ni malo, ng'ato ok nyal manage kata keto kata breakfast e mesa. Koro koko nyal keto breakfast, sapa onyalo kelo. Koro wadwa mondo garama ya maisha ni malo, president ong'iye kaka magi nyalo losi. An iluonga ni Felix Omolo, an jadak ma Kisumu kae. Adwa wuoyo employment gi infrastructure. Yudhe ma Kisumu mang'eny ok gin employed. To nyaka sani nitiere yudhe mosetieko school pod pok gibet employed. To wakwayo president marwa mondo ong'i wechegi. Ndalo moro kae ka higane osechopo diere kae, president nobiro mowe wach kazi mtani. Kanowe kazi mtani, wan wang'e ni kazi mtani biro mo enroll ji kagima ji dhi tiyo. Kazi mtani wach neno nodogo ling kagima ok nolande. Koro wawacho ni wakwayo Mr. President ni ong'e ane wachno mondo yudhe ondiki. Yudhe ng'e ni kondiki
to wach insecurity moro ma ng'eny vijende jok makwele mtaa kuonde gi en vijende maonge gi tich. The moment ma kijana en employed ok odhi yudo time mar paro dhi kwalo ng'ato, to koyieng' bet en gimoro mfuke youth ok dhi paro ni ati odwa go yeyo, obo para tije cha gi chieng' michule. Alafu kendo wach infrastructure, standard gauge ma onolandwa ni biro Kisumu next year. Seche ma standard gauge railways no biro Kisumu, kik indik joduonge lilo, gipare youths bende. Wadwaro youths obed employed, wadwaro ni youths obed busy gi tijegi seche ma gimanyo ne family gi. Nitie yudhe moko ma bende kaka wan jok matindo wachako grow to wadwaro wabende wa make a step in life wa. Koro koko an employed, paro manyalo biro no en mana dayo ji. To mano bende nyalo gemo ne ji asare economy mar Kenya. Asante. Machiegni ini dawinjo ang'o e twak jatend piny William Ruto kinde mang'o twak saboro gi nus. Okay, an gi nyinga iluonga ni Jimmy Magero, to an achiel kuom jotend rawere kaunti ma Kisumu ka. Kawuono wadwa ni wawinja ka ker mar pinyni wuoye e weche sana an kaka ng'ama rawere e weche mag chenro magintiere go mar mondo ng'e ni joma rawere odongore. Wang'e maber ni nitie program mane ochako iluongo ni Nyota program. Wadwa ng'eyo ni Nyota program no gikete nade mondo mi gimi thuolo ng'ama rawera mora bedo gi chance mar yudo pesa no. To nu giwacho ni gidhi miyo ji chakre Sh50,000. Adwa wacho ni Sh50,000 no pod tin. To mae nikech king'iyo wach mag license mang'eny idwaro kata ka ng'ato dwa chako ohala matin. Koro wakwayo ni mondo ging'i kaka ginyalo golo licenses moko mondo mi gimi joma rawera thuolo mar timo ohala kata mar chako ohala mora gi pesa ma gibiro golo. Mar adek, wadwa ni mondo ker ong'iswa ni en ang'o ma giketo mondo mi ging'i ni alwora ni kare kata security mar jopiny nitiere kare. Waseneno kaka weche mag security osebedo marach to sana sani makoro wachiegni dok e yiero. Ong'iswa ni weche mage magiketo mar ng'iyo ni jopiny odak e yo makare kendo nitiere gi usalama. Wach mar SHA be nyaka ging'iswa ni ere gima gidhi timo mondo ging'e ni SHA no tiyo, ng'ata japiny kama nitiere ng'ano modhier nyalo dhi mayud thieth manikare. Kamana yenya kabiro iri bochoge nyingi nyisani ini gombo winja ang'o kaka nyadendi e twak mar jatend piny William Ruto chagini. Erokamano, nyinga Victoria Omondi, an mkazi mar Kisumu kae. Koro gima daher winjo kawuono ka ker wuoye en last year ker nomiyowa some commitments. Daher ng'eyo ni progress mar commitments gi ni nade, failures ni kanye, kaka ne wa move from NHIF to SHIF. Kwa problems shortcomings ni kanye, to itimo ang'o e wach shortcomings gi nikech bende implementation osebedo an issue. Koro wanyalo de fast track implementation. To gima kwayo bende monda ne en kaka wanyalo institutionalize youth participation nikech youth nyalo come up gi gik moko kaka dashboard matimo monitoring mag some of these services that are being offered. Kaka nyadendi elomine gombo winja ang'o kowuok kuom jatend piny. Kaka nyadendi ma Kisumu, number one, daher neno ni wach pi en gima chando mon kabisa Kisumu kae gi areas mopogre. Koro daher ni mano last time ne na grey area, daher ni o address mano mondo wabed gi water security Kenya kae. Kamano. Abiro iri mana matin. Mana kamano Milton mage moko kuom paro mowuok Kisumu kaendi otero kod gima gigeno winjo e twak ma ibago kod jatend piny Kenya William Ruto kang'o chopo kanyo sa 8:30 mar odiochieng'. Ka kamano tabro wege kanyo mondo idhi nyime kod weche manyien medo titonwa e mesawa mar keweche. Milton an kuomi.